mar obuongo kata autism timo ikruok margi motelo ne tuke mag Intercontinental Cycling Championships mibiro bagi e piny mar France. Eric Morimi, Leni Morea gi Ricky Karidhi biro yuoro e tuke ma ibago tarik 20 dweni e boma ma Roibon. Rawere gi gin owete ne ochako tiegruok margi e tuke mag riembo ndigni ka gin johigni 5 kanyaka sani gitimo rako margi e boma ma Nanyuki e bwo kocha Nesmas Mbati kaachiel gi Bernard Kabiru Kahindo ma en jatugo machon mar riembo ndigni. Kata odoko ni gin gi pek e ng'eyo kaka giketo pachgi kamoro achiel e piem. Mos gin gi geno ni kinde kochopo to gibiro bedo gi winjruok kendo bedo gi tugo makare. Piem makamagi ibago e riwruok matayo tuke mag jogo mani kod ng'ol mar obuongo kaka yo mar chwalo dongruok margi e tuke mopogore opogore e piny mangima. Those skills, the skills which you learn, breaks, be on your line, and changing gear. It is a space that they enjoy, and it's not a place where they are being forced to do things. So compliance, I found, is very good. So I decided to nurture sports as a career, and that is how we are here.